Piny Kenya William Ruto wacho kinde galamoro mar Osara kama ne opimo jotelo masiro ng'anyo mar lakteche kod jogo matemo berore e wang' jopiny. Kanotwa kod Ramogi TV orengo ka ochung' ni dwaro mag lakteche gin weche ma sirikal nyalo kete tim bang' timo lalruok mochomo yo kod lakteche kar bayo wach mapile. Orengo dok ne lakteche mag interns ewi osara margi mar siling 206,000 ka owacho ni omenda makamano romre gi somogi kaachiel gi tich magitiyo pile ka pile. Ne oparo ne Ruto ni en bende ne oberore ne jopiny e kinde kampen mar higa mar 2022. You have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor's strike. Really? If you support the doctor's strike, pay the money they are asking for. I mean, so we must stop chasing what is popular. We must go after what is right. Chung mara eni onego los gi daktachi. Maten national government gi county government. Ano kaneno kum gik magidwaro moko wanyal lose. Ana neno ni kata daktache go ka konyisgi maler ka ji loso yo makare ni magi ma ok nyal timore to kapar ni ginyalo tamore to enani ewi loso no nitie moko miwacho gi sunga kendo kachal nyiso achaye moro kaka jomiluongo ni interns go kane ji osewinjore mokete lwedo no nego chul gi siling 200,000 gi wiye tai ng'ato chiewa odiochieng' moro to wacho ni mano ok nyalre ai siling 200,000 nyaka siling 70,000 mano ok apar ne en gima onego timore. President Ruto bende odhi oko ka berore kuom jopiny Mama Mboga gik mane wacho ni Mama Mboga inedi Mama Mboga bende nowacho gik mang'eny maturi tiyo kwane